Nyakoram gajon kamora mora mintiere machiegni ma en chenro mar Pok Opogore, chenro mitayo ni kod an Sharon Ongao. Okiny makabuono kinyalo neno toka, inyalo neno designs mopogore opogore mago mag lewni. Ranyisi ni okiny makabuono ginere mabende wadwaro twake en kotendre kod chenro mano mong'ere kaka fashion and design. Nitiere nyadendi mabende osebedo katimo pok market kod mapok mabende nosomo nyaka e sikul. Omiyo arwaki ni machiegni bed kodwa nyaka giko machiegni. Nyakoram gajong manakane sinyisi motelo ni okinyi makawuono wabiro bedo kwatimo chenro mar Pok Opogore achiel kuom skunde mabendo osebedo kapuonjo fashion. Antiere ka gi nyadendi mabendo osesomo course makama kuom thuolo mano mar higni 4. Gisani en japuonj mano mar fashion. Arwaki ni machiegni. Ma en chenro mar Pok Opogore. Nyingi en nga ginero mabende itimo. Inyalo mana leronwa. Nyinga en Millicent Adhiambo Oluoch. An japuonj mar fashion. An be an fashion designer atwengo. Mano kaka tich matiyo. Ka sani an apuonjo e school mar Delight Fashion School mantie Nairobi. Mana kodwa ng'eyo sigandi, Millicent en nga to Pok mano mar fashion mana kaka isewacho ni chako karang. Millicent en mana nyako ma simple. Nachako fashion katin kane primary ne watwango lewni mar doli. Kaka nyithindo ohero mek doli natwango nyaka bag. Koro kana nachopo e secondary eka koro atimo art and design eka na ng'eyo ni anyalo twengo. Napuonjora mana twengo gi lwedo gi sindan mar lwedo ema nachako go. And then adhi e mbalariany mar Maseno ema some fashion design. Ka setieko eka koro achako tich mar twengo gi puonjo nikech nayudo attachment e school. Ne ok ayudo e fashion house nikech yudo opportunity mag attachment e fashion house ne tek kabisa. So nayudo mana e fashion school. Sasa koa kanyo ema chako puonjo nyaka sani. Millicent kadoki mana chien ginere mabende ni wacho ni nisomo fashion mane mbalariany mano mar Maseno kuom thuolo mar higni 4. Ang'eni ji mathoth samoro nyikwa Ramogi ajwang' ok nyal bedo ni ong'eyo ni fashion ni isomo. Inyalo mana lero negi matin kotendre kod course mane temo. Parents mang'eny ok dwa ni ji osom gik lwedo. Nikech an kane atieko secondary nayudo C+. Nawinjo marach matin nikech nokachopo marks mana dwaro. But wuonwa noyie ni atim fashion nikech noneno gik matimo e ot. Natwengo bag mar school ok nonyiew. Natwango nyaka lewni. Ka law maybe narwako to bet matin. Ka trouser for example no bet machie ka ng'ado to bedo short. So noneno gik matimo noyie na team fashion e mbalariany. Parents mang'eny ok dwaga ni ji otim gik lwedo mang'eny. Gidwaro daktari, pilot, gik makamago. Lakini wuonwa noyie na team fashion e mbalariany. To neber kabisa nikech nahero timo fashion and art. Neber an mbalariany be nitie gik lwedo. Ka gine masani, piny masani, skills ema miyo ji pesa. So parents, they should encourage nyithindgi notim gik lwedo nikech nyithindo mang'eny nigi talent lakini parents gi ok yie ni gitim gigi. So parents should encourage their kids to do fashion at a secondary level. Bang' thuolo mar higni 4 bede mbalariany nyaka sani koro ipuonjo. Diwachi ni course makamano osekelo ni ber mane lokruok mane misene kit ngimani? Nayudo experience mang'eny. I interact with people from different backgrounds. Mano konya nyaka sani. E pap mar fashion, tiegruok mar fashion, ginang'o mabende timore? Tiegruok makamore wang'o? Ilerni Nyakoram gajwang'. Fashion ni gik mang'eny timore, ok twengo kende. Twengo nitie, ji twengo mang'eny. Nyaka modeling, irwako law, maybe ng'ato twango, inirwako, ichunga kama ipose, gikawo picha, giposte social media, nitie twengo. An be atimo gimiluongo ni fashion upcycling. Anyiewo mtumba, then aloko
aketo design maber. Mano gimoro matimore e fashion bende. Nitie be content creation mar fashion mantie e industry ni, so it's wide. En gima duong', ok ni twengo kende. Nikech kinyiso ji ni nadhi somo twengo, nadhi somo fashion, giparo mana ni idhi somo bedo fundi. That's what they think, but en gima duong', gik maber timore kakuneno antie kae be. Millicent kaka jal kata mana rawera mantiere papu timo fashion e pachoka. Chiro mar piny Kenya kotenore kod fashion. Akeni inene nade? Ji oserwake koso nang'? Chiro ber. Ji mang'eny timo fashion kata e skul ka ji mang'eny biro puonjore, nyaka jomosetieko skul gibiro medo somo fashion. Chiro ber, lakini the challenge mantiere ni ineno kaka economy mar Kenya ni piny, koro ji ok nyal nyiewo lao bei matek. And kineno kidhi nyiewo the fabrics bei tek, koro nyiso ng'ato ni ogol 5,000 one attire tek convince gi. Koro ji mang'eny nyiewo ma China gi e chiro koni gi Komba kata mar mitumba ema ginyiewo mang'eny. Koro mano duoko wa piny matin, lakini chiro to ber. Gima challenge ni fabric ni expensive, bei tek. Koro kiloso lao, convince ng'ato ni onyiewo 5,000 to owacho ni anyalo yudo mar 500, mano ema duoko wa chien. Lakini chiro mar fashion to ntie, oduong' kabisa. Oduong', ji mang'eny twengo to bei uso. Jok manigi pesa nyiewo, kata make bei matin, kuna gi adjust kidogo ma cater for that. Kotenre kod nyisruok bende ng'eni kotenre kod fashion bende uje chunu thuolo mano mar nyisruok. Akeni chiro ma pachoka kotenre kod nyisruok, exhibitions ma bende itimo e pap mar fashion chal nade? Exhibitions to ng'eny, nitie mang'eny. Ji mang'eny koro ing'e ni wenge gi oyawre, gineno the fashion industry it's growing. Koro giluongo ji ni exhibit. For example, an noluonga e Kibera Fashion Week. Mano ne exhibition mara mokuongo, because I'm just starting. Mano ne en mara mokuongo. And ne opportunity maber, nikech ne gikonyowa, gipuonjowa gik mang'eny exhibition ni, ma watwengo, wa showcase fashion runway, models orwako lewni, ne ber kabisa. Opportunities gi nitiere mang'eny. E social media ma wayudo gi mang'eny. For example, Kibera ni na yudo mane Facebook. So jorowere I encourage gi social media for these opportunities, nikech gintiere opportunities to ng'eny e industry ni. Okinyi makawuono Millicent, nyakora mga juang maneno wako penji ni fashion enang'o. Nikichan kaka Sharon bende samora nenoga lewni ma utwango, ma jomoko samoro ringo go de runway. Okwacha kwanage kendo ka ichakirwako ge. Inyalo na loso kotenre kod man. Ingeni fashion and art is a way of expressing your feelings and emotions and creativity. Koro nitie designers moko, nitie categories mag lewni. Gin moko mirwako day to day, ready to wear day to day. Kod moko en mana art, oken mirwako. It's just for aesthetics, to please the eye. Mondo ine wenge gio ifurai, ibed gimor, lakini ok mag rwako every day to day. It's just for exhibition only. Millicent, okinyi makawuono ka anadwaro mar mondo mi atim fashion. Ang'o midwaro? Requirements debe dango. Nikech ang'eni samoro mane penjo, moko kum penjo, ma joneno magwa penjo okinyi makawuono. In ibed gi passion, cause okoyot, kaka gik moko mang'eny e piny okyot. But kin gi passion no, in miterori kendi, ok ni ng'ato opushi dhi tim gino. Kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Mano tu eman anyalo wacho ni dwaro. Because kata kionge pesa mang'eny, nitie skunde mabech gi tin, minyalo puonjori, nitie YouTube, kin gi bundles watch tu mos. But kin gi passion no, inyalo time. Ok gik mang'eny midwaro, the passion only. You can do it. Motelo chien kocha ni wacho ni gisane ichiwo tiegruok, ipuonjo mana e skul mabende wantiere ka. Hakeni puonja ang'o nyithindo mage mabende ipuonjo samoro kana na joma dongo. Inyalo mana lero no. Tich mar puonjo ni na yude e August mar higani.
lakini na atimo attachment for 1 year e skundni be na apuonjo over 18 kata mine be biro, jowuoyi be biro e skundni, ok nyithindo matindo be kende. Ata even nyithindo matindo be biro ga e holidays ka 10 years be biro somo fashion ni, gi jok madongo be onge age limit mapuonjo. Dibed ni en puonj mar twengo kende mupuonjo, to thuolo bende samoro ng'ato nyalo penjo ni thuolo maromo nade ma bende ibiro bed kipuonja mar mondo mi ang'e? Wapuonjo from 3 months to 6 months to 1 year. Ema ji biro somo fashion ni. Kotenre kod designs, bende ang'eni designs kaka un joma timo fashion, untiere gi designs mopogore opogore. Kiny ma kawuono ka pinji Millicent, designs magi igolo kanyo, nikech kuom ranyisi bende aneno toki kanyo, intiere gi moko kuom designs mane iloso machiegni ni. Ka collection manatimo ni, ne watimo 10 pieces, naluonge ni random thoughts. Gik maparo, ing'e ka as a creative, as kiwuotho, kinindo, kitedo, nitie gik mipara para. Magi ema gik naparo ema obira kamano. Millicent, samoro kaka jal mantiere pap mano mar fashion, sinyalo mana nyisa nang'o kendo nyalo miyo designer kaka in obi gi designs mopogore opogore? Aneno ga kipinde mag fashion mang'eny, ema miya ideas go, ema moko aketo e designs ga, cause an be an gi ideas madwaro. But watching, kaneno kipinde mang'eny mag fashion and consuming a lot of fashion content, ema miya gimoro manyalo loso gimaber. Ang'iyo be gik ma jok moko timo, ema konya be timo gika. Ochuna chuna ng'ato nyaka bi e tiegruok mano e sikul mondo ng'e weche mag designs, weche mag fashion, koso dwach nang'o? Ok ochuno, lakini ber kibiro e skul mondo opuonji, nikech inyalo ng'eyo gimoro lakini okilose maber, but kine skul oyawo wang'i mondo ing'e maber. Ober biro e skul mondo okonyi, skul konyi gi gimoro amora ma intiego. Anyalo wacho ni skul ber, okonyo maber. Millicent, tich ka tich nitiere gi achiedh nade gi ber mage. Thuolo osekadho, isebedo gi higni 4 mane tiegruok, sani bende chakre dwe mar 8 higani isebedo kitiego moko kuom jopuonjre. Ber mage moseneno nyaka sani mamoko? Romo gi ji matimo fashion be asomo gik mang'eny kuom gi, abedo e platforms mang'eny mag fashion moyawo wiya. Anyalo wacho ni oyawo wiya maber ma okonya dhi mbele in future. But the challenges mane ntiere kana tieko school, tich yudo ne tek e fashion industry, nikech designers mang'eny anyalo wacho ni ok ne gimi ji opportunity, kata attachment ne tek yudo e fashion house, na yudo mana e school. Jo fashion house mang'eny ok mi jo yowere opportunities mag tiyo kodgi. Akia the reason why, but ne ok ayudo, ne tek yudo, nikech jo mang'eny ne dwaro mana fundi matiye machine kende. Gik moko ma kama styling kata konyo gi gik moko ne ok gidwar. Mang'eny dwaro mana fundi e machine. Mano e challenge ma wayudo e industry ni. Bende ber machielo manyalo penjo en kaluwore gi jok ma iserwako, nikech mar mondo mi bed designer kata mana fashionista nyaka bede ni nitiere jomoko ma bende iserwako. Ken ng'at marahiri mane ma dwach ni iserwako nyaka gi sani? Kaka an, gima maber mana yudo ka like in 2021 na participate e competition moro mana loyo. Ne okete gi Esther Passaris, woman rep for Nairobi, mana loyo kuom designers 300 na bet number 1. Mano ne ber mana yudo gi mar Kibera Fashion Week ni, nikech en mokwongo exhibition na mokwongo ma asetimo e industry ni. Koro mago e ber maseyudo, and I'm waiting for more. Manyalo wacho ni Esther Passaris, mano ema ng'ama duong' moserwako lewniga. Kata matindo gi ber, ok anyal wacho ni I dismiss them because they are small. Gin be gisekonya, nikech ka for example atimo gimoro post e social media, maybe I feel ni ok ber, lakini ji feel maber, jok moko nyiewo be
koro mano berna kabisa. Bende fashion dhi machiegni gi designer. In bende in designer. Design ka to ting'ang'o. Samoro kaka Sharon ng'abi iri ne dwaro mar mondo mi twang' na law. Gin ang'o ma bende ing'iyo? Lerne nyakorom ga Joan. Kaka designer, nitie gik mang'eny ok tweng'o kende. Anyalo goro ni design midwaro, advice ni tigi material ni kiki tigi ma body shape ni oyie gima or ok oyie gima, gik makamago kaka inyalo rwako law, accessories minyalo rwako, necklace, wuoche, gik makamago ema be nitie kae. Bende ang'e nyakwarom ga Joan bende samoro gima nyalo bedo ni entiere godo e wiye. Designer samoro nengo ni malo. Ng'ato deher mar mondo mi obi iri kaka designer mar mondo mi irwake. Aken wach bang' mandi wachang? Nengo ni malo nikech en valuable to be involve a lot of things. And kien gi pesa, kidwaro gima ber, pesa nyaka igol. So kidwaro gima ber, pesa itiyogo mondo iyud gima idwaro no. So kata kionge pesa nengo ma chopo, nitie kaka designer be nyalo nyiewo material mabeche tin kidogo mondo los ni gima idwaro. Ok ni koro designer nyisi ok achop bei no or bei no kanyal tweng'o nigo. En be nego konyi be nyisi ni kikiti gimae nikech ionge pesa no wanyalo tiyo gimae mondo walos design no. Koro wakonyore akonya. Yeah. Kila ng'ato nitiere gi gombo gi geno mare. Kinde thuolo ma dawach ni higni mabiro, dweche mabiro, di gombo mar bedo kanya. Hinya nyaka luwore kod tiegruok kanyakla kod pok ma bende nitiere godo. Gombo mara en gi bedo gi fashion house mara ma en nyinga nitie kanyo ma ji ong'eyo mondo designs ga be odhi kata oko a showcase kata oko Kenya. Kamano tu abed gi fashion house no. Isomo fashion design bende ilonye. Bende kopogore gi mano itimo tiegruok. Manyalo penjo ni Millicent be nyalo tweng'o ne ng'ata nikech bende ang'eni dwe mar 12 ma bende wachomoni. Ji mathoth dhi arus, nitiere nyasi mopogore. Be nyalo tweng'o ne ng'ata? Kata ma everyday to wear, gik mirwako pile ka pile be watwang'o bende. Ok ni occasion or exhibition kende, nyaka mirwako on a day-to-day basis. Kotenre kod tweng'o ne ji mana kaka isewacho. Ng'ato be nyalo penjo ni nengo ni to chal nade nikech ang'eni t-shirt, skirt, bed kitenge, nengo ni chal nade? Magi kidwaro designs gi ibira ta atwang'o ni bei ok tek ahinya from 3000 kadhi malo. Kaka mae kimono from 3000 kadhi malo. Millicent samoja moko bende wacho na nan gi fabric na jok man gi fabric gi titong' ne gi pesa di? Giwacho labor wanyalo chako from 1500. Yeah, for the labor ka in gi material ni from 1500 kadhi malo. Bende mbui ang'eni bende yudre mbui mopogore. Inyalo lero ni nyakwarom ga Joan gin mbui mage ma yudorie? Ane TikTok an Simply Milly 6. Instagram be antie Simply Milly 6, Facebook and Millicent Oluoch. Ne jok man gi penjo kotenre kod fashion, samoro ng'ato keno tiegre e wi ang'o, en paro mane ma dichiwno kiny makawuono? Jok madwaro somo fashion, anapuonjo e Delight Technical College mantie town opposite Jivanji Gardens wantiere kanyo. Kidwara an be ibro yuda mana e Delight Technical College. Antie from Monday to Friday 8 to 5. Inyalo yuda kanyo. Ka in gi penjo be antie mbui mase wachonu inyalo yuda kanyo bende. Okiny makawuono samoro nitiere nyathi rawera ma bende samoro dwaro timo course kaka mari mar fashion. Gramna course moro amora kaluwore kod pok ma intiere godo. To janyuol neno ni ok nego timo course ma kamano. Kaka Millicent, jal man gi pok maket kod mama janyuol osieri. Dinyis janyuol ma kamano nang'o okiny makawuono? Anyalo nyiso janyuol ni gimi nyithindgi opportunity mar timo gik lwedo gi. Nikech ka nyathi osetang'oni ni onyalo onge reason ma idwaro tere medicine to ene odwaro timo fashion. Kata koyudo onyalo timo fashion as long as en ohero gino. Ing'e ni kikete gima ok oher ok obi timo maber to bro miyo obed gi depression. Kaka piny masani tek kama nyithindo yudo depression. So kose nyisi no dwaro gino bera kiyiene no tim. Fashion tiere gi lony kinde ka kinde. Nyaka sani ni nyisa ni nitiere moro mong'ere kaka upcycling. Inyalo mana nyisa nyakwarom ga Joan upcycling en ang'o?
ma maybe design ok ber ni sani, no ber ka sami nyiewe, lakini maybe ochopo kama ok ber ni, koro iloke, ikete design moro maber, ema koro iendelea gi rwako. Nikech fashion all lead to environmental degradation a lot. En gima cause maduong' nikech material ji wito material mang'eny. Kata kidhi Gikomba, mtumba mabiro, iyudo ni moko ok ber, moko olil, ji ing'e ni wazungu ema kelo mtumba go. Koro gimiyo gikelo gik molil, gik moko yiech, koro ing'e ni mago ok nyal us. Koro an kaka ne abeda gi idea mar upcycling katin. Iyudo kaka trouser obed machiek, ing'ado koro bedo short, kata shati maybe koyiech kae, ing'ado lwedo no koro bet kaka vest. Koro kana asetieko school, kaka na amanyo tich, ne abedo in a point mana I feel depressed nikech tich onge, idwaro pesa mar cater for yourself. Kosa koro nadhiga Gikomba, anyiewo lewni, achenjo gi, aposte TikTok, koro ji no hero. Koro naendelea tu gitimo mano. Koro mano e trend, gimanyien mabiro e industry mar fashion bende. Millicent, kitimo upcycling, geno mara ni pod itime nyaka sani? Pod atimo nyaka sani. To kitime, en mana mar nyithindo kende mitimo koso upcycling nyaka mag nyithindo gi joma dongo bitimo te? Nyaka mag nyithindo, jite, ages te nitiere. En mana kao lao, tiloko e design maber, gima kamano. Mostly gima timo en blazer, ahero timo mar blazers, achenjo gi, bedo kaka top, blazer top gi skirt, mano ema timo. Kata e TikTok unyalo ng'iyo, simply Milly 6, unyalo ng'iyo gima timo, mondo ung'e gima upcycling timore. Trends mamoko mabende samoro dibed ni nitiere fashion industry kopogore gi upcycling miwacho, dibed ni nitiere moko? Nitie upcycling, nitie bende ji koro wenge gi oyawre, gitimo atima gimoro amora nikech it's acceptable, onge ng'ama tamore nikech en art. Ji wenge gi oseyawre, ok ni kaka chon mane maybe yudo ni ng'ato twang'o skirt mar nyako, but nitie kata skirt mag jowuoyi, ma jowuoyi be rwako. Mano gima bende badilika sani, gik manyien biro mang'eny. Nitiere kaka na kinde ka kinde ma bende samoro wajaneno ng'ato biro gi design kaka meki mintiere godo to kikanyo, to ng'ato bio kendo okopi, kata ng'ato nyalo sei ni samoro ikawo design mare. Lakini cases maka mago busa yudoga to handle gi nade ahinya kwe pap mano mar fashion and design? An personally oka experience mano, but ji experience bende. Kanyal wacho ni ing'e ni ka ng'ato kwalo design ni oko kwalo akili ni, so pod in gi akili no, kata kwalo design no okonyal execute kaka ni execute, nikech fashion onge kama copyright, fashion industry onge copyright, so okinyal temo ng'ato or okinyal shtaki ng'ato ni okwalo ni. Koro kose kwalo iniwe ni aweya, iloso gima nyien maber kozo kokwalo akili ni. Millicent, kote chenro mar Pok Opogore okinyi makawuono, wachni mogik ne nyakwara mgejwang' debe dango ahinya ne rowere, ang'eni sani nyithindo loro kuom thuolo mar dweche 2. Dinyis gi nang'o okinyi makawuono kaluwore kod pok ma intiere godo? Anyalo nyiso jonyuol ka en gi nyathi e ot, nikech gine holiday mar 2 months, ko beda kineno kotwang'o ne doli gimoro kata gimoro ma related to fashion, inyalo kele mondo som. Wane Delight Technical College mantie Jivanji, opposite Jivanji e town ka. Wanyalo somo for 1 month to dhi dala. Encourage them to do something, kik gibeda nikech gibro bet idol, gitimo gik marach. Fashion is one of the things minyalo keep them busy during the holidays. Fika kuom nyithindo en 9,500 per month, mano mar nyithindo. To joma dongo makoro ing'e ni nitie difference kaka ipuonjo nyathi gi kaka ipuonjo ng'ama duong'. Joma dongo en 12,000 per month. Millicent, agoni erokamano okinyi makawuono kuom nyiswa kit pok ma bende timo.
Mana kamanya kwa ramgajwang mane Pok mabende nwantiere godo kiny makawuono. Nomenyo Pok mano motenre kod fashion and design. Bende ngeni fashion and design bende somo e kuonde tiegruok mopogore opogore pacho ka. Bende intiere kod Pok maket kod mano. Inyalo tiegori mar mondo mi Pok ma intiere godo okelni yuto mari. Mana kaka Millicent Adhiambo mabende nwaloso godo okinyi makawuono. Kwa kamanya kwa ramgajwang osenyisi mbui magi kama intiere ponono ni dwaro mar mondo mi otiegi entiere school mantiere Buore Nairobi ka e chuny boma mano ma Nairobi. Mbui mopogore opogore bende entiere mana kaka nosewacho. Kwa kamano erokamano nyako bedo kodwa nyaka lakstegi e kimana tai e chenro ni nyinga en Sharon Nga. Warad kendo chieng' tich ang'wen mano chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mar Pok Opogore. Oritur masani.